nyaka ne ket e tim katiba manyien mano mar higa mar 2010 kowuok e kaunti ma Migori wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay mondo wawinjane ni to jo Homa Bay wacho nang'o kalore ni nyaka sani thuon wach ma bende watwake en kotudore kod higni 13 nyaka katiba ma pacho kae ne chak tiyo. Waseng'isi kanyo ni katiba mar higa mar 2010 nochako tiyo ayanga tarik 27 dwe mar 8 mano mar higa mar 2010. Sani wantiere higni 13 weche mopogore opogore katiba makamano noketo akare. Maduong' en sirikal mar loch gwenge counties 47 mayudore pacho kae. Jopiny nomi teko mathoth kokalo e katiba ma pacho kae kalore ni japiny ema nitiere kod duol moloyo ng'ata ng'ata. Adwa ni wadhi e kaunti ma Homa Bay watudre kod jafwambo marwa Ali Abich. Kata kamano kapok wadhi e kaunti ma Homa Bay nyaka Ramogi Ajwang' in bende anyisi ni nyalo tudri kodwa kokalo yorewa mag tudruok mag mbui mano koriwo namba mar ote machuok ma en 33600. Facebook kacha wantiere live kachiel kod X wantiere live ibiro yudo wa Ramogi TV. Nyisa ni Ali Abich oseikore. Ali Abich kiwinja yo makare ichiwo nade ka intiere kaunti ma Homa Bay okinyi makawuono to jopinye kaunti ma Homa Bay nyaka sani neno nade kotudore kod katiba manyien mar higa mar 2010 Abich? Erokamano ahinya Joyce Oduor. Wachiwo makare kaunti ma Homa Bay kaendi kendo kaka inyalo neno chenro jodak e kaunti ma Homa Bay ka nyato e boma kaendi dhi nyime kod chenro mage mapile mag odiochieng' kendo kaendi wabago twak kaachiel kod jopiny kaunti kaendi kalure kod twak modhigo nyime Ramogi TV okinyi ma kawuono kwang'iyo okenge ma chike ma pacho kaendi osegoyo higni 13 nyaka ne keti e tim chike manyien e pacho kaendi kama wan ka kod jopiny kaachiel kod jogo eko makendo ratiro mag jopiny ma wadwa go kodgi mbaka mondo ginyiswa ni to gin kaka gin jopiny ma kawaida gere kaka gineno kaka chike ma pacho kaendi osebedo kadhi nyime chakre sani koro higni 13 nyaka ne chike manyien chak tiyo e piny Kenya kaendi. Be nitie gima giseneno kaka jopiny kata be nitiere gigo eko ma samoro gineno ni chike ma nokal higa mar 2010 e pacho kaendi nitie kod gikruok moko monego be ni iloso. Achiel kachiel achako twak kod jakeno ratiro mar oganda e kaunti ma Homa Bay kaendi ma en jakanyo e bunge mar jopiny Homa Bay kaendi Ologor ma biro chako twak ma odhigo nyime Ramogi TV okinyi ma kawuono kalure kod twak modhigo nyime okinyi ma kawuono. In achiel kuom jogo ma kendo ratiro mag jopiny Homa Bay kaendi kendo jakanyo mar bunge mag jopiny Homa Bay kaendi. Higni 13 nyaka piny Kenya nyaka chike manyien chak tiyo e pacho kaendi kaka nero ma kendo ratiro mag jopiny kaachiel kod japiny e kaunti ma Homa Bay kaendi. En ang'o minyalo wacho ni osedhi maber kalure kod chike manyien mana chako tiyo e Kenya kaendi higa mar 2010 machiegni? Erokamano Ali Abich gi nyinga na iluonga no Tieno Logor ajadak e boma ma Homa Bay kendo ja Homa Bay County but awuok Suba South Gwasi South Ward. Mokwongo akawo erokamano ne jo Kenya mano wuok oko mogo ombulu e higa 2010 mondo wabed gi katiba manyien. Achiel ber mwaseneno ni achiel an kaka japiny anyalo wacho pacha ma sirikal winjie nyaketo sirikal tesre ok ndalo machon mane ko winji kiwuoyo kamano tilal mana kodi mano thuolo ma katiba osemiya. Mar ariyo katiba nokawo kelo kaunti omiyo wanyadhi neno twak achiel kachiel e bunge madala ka moko chuno ni dhi nyaka Nairobi. Mano dongruok achiel mwaseneno. Mar adek kelo counties omiyo sani jowa ondiki kata king'iyo Ali Abich Homa Bay town ne compare go higni 13 mokadho gi sani inyalo neno kata movement mag geche ka ng'eny ka nikech ang'o county obiro gi departments mopogore gi officers mopogore opogore mondik ka kendo gik mwaneno malo mwaneno ka. Machielo ma adwa wuoye kuonde madaer mondo losi e katiba manyien wan kaka jomosebedo katero weche e doho. Nitie fuondi mag chike kuonde moko madwaer ni mondo timne katiba amendment and kaluwore gi pend chik 255 miwacho ni japiny nyalo initiate lokruok mar katiba. En mani nochakre chien kacha e BBI to nokoluwo yo maler omiyo nogoye piny. Mano be momiyo awacho ni kata sani twak madhi mbele mar bipartisan pod ok oluwo yo maler nikech naneno ka last week parliament nodhi discuss to gi discuss kapok gikelo pa jopiny owinji makata kawuono senate dok wuoyo to gik ma gidhi wuoyego jopiny pok obiyo kawo pachgi. Koro aneno ma ka en nuoruok mar gicha wadwaro ni kaka jo Kenya tim gigi maber. Fuondi ma adwa wuoye kawuono ni
ma aneno karicho. Kibire katiba ka nitiere kare 232 a kendo nitiere kare 234 2 kuondego iyudo ni chik wacho ni county gichung' kar kendgi gin autonomous body, to iyudo ni ka gimoro timre marach ringe do mar jotich tiyudo ka ibedo discourage nikech iduoki ni doge Public Service Commission mondo dhi owinj gini. To an ang'eyo ni Kenya ka ne wachuogo do moko matindo tindo miluongo ni tribunal, lakini Public Service Commission onge gi gimiluongo ni tribunal. Koro chik wacho ni oko play quasi judicial functions. Omiyo wadwa ni fundi mag chikgo kibiro wan gi chike mag Public Service Commission kare 85 86 89 mawacho ni nyaka ka appointment otimre counties gi Public Service Board gi County Assembly Service to okiyiego nyaka iter gino malo mondo winje, to jogi ok play part mar do. Omiyo ma gidiyo do bathe kulchiel to do bende osebedo maber nikech ali king'iyo kare katiba 22 gi 23 omiyo thuolo kaka japiny ka neno gimarach tatero, to iyudo ka chik modogo kete Public Service Commission dhi diyo raticha mono winja ta dhi e court mondo winja. Koro adwa ni judges bende ka ging'iyo fundi mag chike molos gi parliament to nyaka ging'e ni manolos gi jopiny ma 2010 ni duong'ne an act of parliament. Erokamano mane wan kod jakeno ratiro mar oganda ulogor kogolo pache kalo kotok madhigo nyime. Bende an ka kod achiel kuom jodak ma Homa Bay kae machiegni bochago nyingi ting'iswa ni higni 13 nyaka chike manyien chak tiyo e piny Kenya kaendi. Kaka jodak ma Homa Bay kaendi bende loka gisedhi makare, to gin ang'o gini ma samoro ok osedhi makare monego bende loso chike ma Kenya kaendi machiegni. Erokamano, an iluonga ni Tobias Korebo, Suba North Gembe Ward, ajadak Homa Bay ka kaka achiel kuom jo boda boda Cold Spring kai. Nyaka ne chike gi kelnwa gisedhi kodwa maber, to adwa wuoyo mana weche ariyo ni nyaka ne chike gi chakre being ne counties nobedo formed kata created mang'eny, osomiyo wabedo gi pek kuonde moko nikech iyudo ka koro miyo osuru osodhi malo nikech koro kaka japiny yud yweyo maber onge compared to chon mane yudo ka ne constituency ne ntiere matin kendo ne yudo ka ne tich tiyore maber, ne yudo kata ka koro ne nyalo ng'iewo mkate kata hata siling 30, sane mkate mondo icham en siling 65 kata 70. Mane yudo ni koro bech gik moko koro dhi opogore nikech ng'ato go bech gire kaka odwaro. Mano achiel maseneno marach nyaka ne katiba chakre. Adwa wacho ni maber ne nyaka ne katiba chakre. Katiba okelo devolution, and this devolution osedhi kodwa maber king'iyo kata mana county mwae kaka Homa Bay. Ok wiya nyalo wil mar wacho ni the most excellency our beloved governor Gladys Wanga osedhi kodwa maber, nyaka ne odonjo ofis neno kata ka weche mag yore osebedo maber. And mae kaka winjo devolution time iyudo kata ka koro weche mag nyuol ka ng'at dhako dwa nyuol tiyudo ka koro osedonjo e facility eyo mapiyo. Ka wadhi kata mana loko mag weche mag ohala tiyudo ka wendi mag wadhi eyo maber nikech tich osebedo maber. Koro miyo kanyo to koro amba wiye ok nyal wil mar gone the governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga erokamano kuom timo ma. Otherwise kopo ni ne governors nyalo bedo gi the spirit mar inoa malo weche mag devolution kaka ma Homa Bay kane, to aparo ni county nyalo mabedo maber. Otherwise, thank you very much. Erokamano ahinya. Chakane gi nyingi ting'o pachi nang'o wang'iyo higni 13 nyaka chike manyien chak tiyo e piny Kenya kaendi. Bende ok gisedhi nyime e yo makare kaka in achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi. Erokamano Ali Abich. Ago erokamano nikech waseyudo nyaka ne devolution ni chakre sani wan kod higa 13. Kaluwore gi gik mwaseneno motim mabeyo, waduoko erokamano ne Gladys Wanga kaka governor marwa mar Homa Bay. Osetemo kako nyalo maka sani waneno kaka yore mtokni nyalo ringo mokwe, to sana sana kaka anaja Suba North, Suba North wasebedo matek nikech yore ok wayudi nikech ohala duto tem watimo mwalo e dhonam kocha, chuno ni nyaka wayud kaka gige wa gik malo koni. Miyo ni ka sama devolution manyoro kelwa ni onego beni jo Suba North bende chako yude konyruok maduong'a kabisa. Ano wago erokamano ne jo Homa Bay ni wariuru lwedo mondo wating'uru county wani malo
to gima neno marach e bwo Homa Bay ka ni nyalo yudo ni banks te me bwo Homa Bay onge gi kar konyruok maka wadhi timo service marwe e bank tichaki wuok ni dhi manyo kuonde konyruok mane kama jo garajo nitiere matiye mane mwakwayo ni monde changes ma mondo timre Homa Bay ka kamana inya Joyce kapok aduogo studio we wakao Pach achiel kuom jopiny ka endi nyiso ni Pach nango chike ma Kenya nochako tiyo ayanga higa mar 2010 nyaka sani higni 13 nyaka chak kete tim chike mathiru ka endi ginango mineno kosedhi maber kaluwore kod chike mane piny Kenya okalo higa mar 2010 to gin fundi mage mineno ka samoro ok dhi maber monego bed ni iloso mondo gidhi e yo mowinjore. Erokamano gi nyinga iluonga ni Felix Okoth kata nying mong'ere iluongo no Choro Nyar ma an jaboda boda ma town ka Central Ward but ajadak ma town ka nyaka ne devolution chakre ok waneno ka lokruok nitiere kendo wagone minwa ma Atieno nya Suna erokamano kuom bedo kodwa nyaka ne chakre but gima dwa wacho ni devolution marwa masani ober nikech aneno ka sani kata osiptal aneno kolokore gimoro amora lokore koro ok ane ka chik ni rach ahinya. Joyce Duor mano paro ma moko kuom jodak e kaunti Homa Bay ka ni godo ka wang'iyo ni to gin okenge mage ma piny Kenya osegoyo kaluwore kod chike manokal higa mar 2010 ka sani koro en higni 13 ka winjo ka moko kuom jopiny wacho ni to gin ber mage ma chike manokal 2010 osekelo negi kod winjo ka nitie moko mawacho ni nitie fuoni moko monego bed ni loso mondo mi chike go eko ometio ne japiny e yo mowinjore kopore kaka gin sani nyaka ne kal chike go eko higni 13 mokalo. Joyce erokamano ahinya Ali Abich